Piny owacho mar kaunti ma Migori oyawo osiptende maromo 18 manyien ma osebedo ka ne okwamo kuom higni buora. Yepo mar osiptendego igeno ni dhi konyo e bero chenro mag thieth e kaunti ma Migori. Jojuma miwa ler ewi wachno. Osiptende gi ma iyawo maromo 18 gin moko kuom osiptende 31 ma osebedo kok tie kaunti ma Migori kuom higni buora. Yepo mar osiptende gi kata dispensary igeno ne dhi kelo fuong'ruok ne oganda e kaunti ma Migori ma osebedo kawuotho ndam mathoth kamanyo thieth. Kama mkaaji wa Wangira nilikuwa naenda Taragei sababu ndo nilikuwa naona ni karibu kidogo kuliko Ntimaru, na ilikuwa inanigharimu pesa kuenda 100 kurudi 100. Lakini hasa hapa karibu ni kufika tu karibu na tibiwa, na tunaomba pia madaktari wamekuja hapa watusaidie hata kama ni weekends, hata kama ni usiku. Hatulikuwa napata mama ako mjamzito, lakini ukimwambia aende kliniki anakuambia kutoka hapa mpaka Taragei ni mbali, ama atoke hapa aende Ntimaru ni mbali. Lipot manogorwogno mar thieth e piny mangima, The World Health Organization yango ni bor mar kuonde ma oganda yude thieth gin moko kuom midhiero mamiyo oganda koro ok bed kod yot e yudo thieth e seche mowinjore. Ka oriw kod osiptende manyien bende koro yawo 18 gi, kaunti ma Migori nyaka sani nitiere kod osiptendego mag piny owacho maromo 178. Tulikuwa tunaendea madawa machanjo huko Taragei, na kutoka Wangira hadi Taragei ni shilingi 100. Tend migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kuom osiptende 18 bende koro yawgi. Piny owacho mar kaunti ma Migori otiyo kod omenda maromo milion 18 e nyiewo masinde kaachiel kod yedhe ma idhi tigo e chiwo thieth. Tend kaunti ma Migori ka otele kod gavana ma Migori Ochilo Ayacko ma bende otele chenro mar yawo kuonde thieth gi, wach ni moko kuom utegi mag thieth osebedo kokwamo ka ochak higa mar 2014 nikech moko ok ne otiek gero, ka moko bende osebedo ka onge kod gige chiwo thieth kaachiel kod jochiw thieth. Ochilo ne piny owacho mar dhi neno ni wechego mag thieth kodhi nyime e osiptende duto mag piny owacho e kaunti ma Migori, ka bende chiwo siem ne jochiw thieth makoro yule tich. All treatment relating to kina mama tuiweke kipaumbele. THVs, we are proud of you, and starting this financial year tahakikisha marupurupu yenyu mnaipata in a time. Apisa maduong' e migawo mar thieth e kaunti ma Migori Mabel Chanzu wacho ni lek margi en mane ni koro oganda obedo kod yot mar yudo thieth e osiptende machiegni kodgi. So the people will be getting access in time. We've started MCH services already. Tend kaunti ma Migori wacho ni osiptende moko 13 mapok oyaw gidhi yawo e iko omenda manyien bang' ka gisenyiewo gige madwarore mag chiwo thieth kaachiel kod ndiko jochiw thieth. George Juma, Ramogi TV, Migori.